Watimo mos gi duol makikorego biro lose maler mondo wakelnugo e yo maler saa 3 kanyo. Joriembo matiyo gi feri ma Likoni Mombasa koro kwayo piny owacho e bwo tend wath ma Mombasa ma KPA mondo mi owit chande nengo manyien masani mijuogo weg geche, apiko, tuktuk kaachiel kod mkokoteni matiyo gi feri ma Likoni e ng'ado nam. Gikoni tend KPA ne ochuogo nengo manyien kendo chako keto e tim kapok osumo pachgi kaka jogo matiyo gi ferino. Gino ma gikoni koro dhi ataro mar chik kendo medo hinyogi to chutho e seche ma bende uchumi ong'awore ne oganda mathoth. E nengo manyien no weg apiko kod mkokoteni ma yande chulo siling 50 sani koro chulo siling 75. Tuktuk ma yande kawo siling 120 koro chulo 100. Gech 120 na tuktuk ambayo inabeba mzigo ilikuwa inalipa 180, lakini kwa saa hii wamefanya round figure. Tuktuk yote iwe ina mzigo haina mzigo kuvuka ni 100. Haiwezi kuwa serikali iliyokuja na ikasema kwamba inafanya kazi na wananchi wake, siku hizi inafanya kazi kama ina auction, yani ni kama biashara. Tungekuwa imefanyika public participation na wakakaa na sisi, then tukafikia mwafaka wa kupandisha hiyo bei, but tunaamka tunakuta bei imepanda, notice imewekwa, hatukuhusishwa. Ilipandishwa kwa shilingi 25 kutoka shilingi 50 mpaka shilingi 75. Kuanzia shilingi 120 kwa gari ya kawaida kuvuka pale mpaka 180, more than 50%. Mlimconsult nani mlipokuwa mnapandisha hii bei? Hii ni hujma na ni mambo mengine ya kuviolate economical rights za wakaazi wa Mombasa, na viongozi wetu wako kimya. Wasiwa mimi huwa navukanga na feri na gari kila wakati nikienda kazini, lakini leo unaangalia nimevuka na miguu kwa sababu ukiangalia mafuta iko juu, tena hawa watu pia wameongeza bei. Kama utalipa 180 kuenda town tena urudi na 180 kutoka town every day, hiyo per month ni pesa